Kaunti ma Homa Bay ne obago nyasi mar paro kendo yuago manen Prime Minister machon mar piny Kenya Raila Odinga. Nyasi mano yuore gi johera mag ODM kaachiel kod jotend duond burano. E kinde nyasi no mabende ne otelne gi ogai ma kojolo mar ODM Oburu Oginga, jotend ODM ne oramo ni duond burano pod biro bedo gi mbii ka bende gikwayo oganda Luo mondo med siro sirikal mar Manywanda mane Raila oweyo oganda Luo. Ne en nyasi mar tipo mane obagi e lap tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay mar yuago kendo paro mane en ogai mar ODM mosenindo Raila Odinga. Ka nyasi ma kamano yuore kod johera mag ODM, josiasa mopore kod jotend duond burano kaachiel kod jodolo mowuok e dinde mopogore mane obago lam ne familia mar Raila Odinga kaachiel kod duond bura mar ODM. Ogai ma kojolo mar ODM Oburu Oginga mane en wende modhial e kinde nyasi no ne okoni tho mar Raila pod oweyo familia margi kod buok maduong'. Raila noywag mna Kisumo gi Nairobi to gi Siaya. Tadwa nyiso uno wadwa no manyonindo ni. Podo kata kanindo to chunya pod denda pod boka pod okang'e ni Raila nosewe adier. Koro mi amor jothurwa waywago Raila to wa celebrate. Raila nyocho dak full life. Oburu bende ne okoni sirikal mar Manywanda ne ochui kod duond bura mar ODM kendo kaka duond bura no ginyalo wuok e sirikal ni gidhi e kweth makwedo. Kata kamano ne okoni poni jatend piny Kenya William Ruto okodhi kodgi maber to nyalo biro chunogi mondo gilos osiep kod duond buche mamoko e yiero mar 2027 ka jatend kweth manok od bura mamalo Junet Mohamed ne okoni ODM nyalo tugo pata potea e yiero mar 2027 kendo nyaka gibed e sirikal mibiro chuogi. Ni mondo wabedi e sirikal, mondo wariu sirikal kik podhi, to mondo gima jowa be nyalo yude sirikal ni gindalo modong' gi bemdo gi yudi, to kochopo seche mag yiero ka, to koro ka waneno ka watiyo kodgi maber, to koro wabiro loso mondo wane kaka wariure kodgi mondo wadhi kodgi nyime. To ka opo ni ok ging'iyo wagi wang' maber, to wabiro ng'iyo ni to kara ng'at machielo mane madwa tigo. To gimok wadwar kendo ndo wang' ni jothurwa ok wayie mondo dogi opposition. Sisi kama watu wa ODM tutabaki pamoja, ODM itabaki united, ODM itakuwa pamoja kama viongozi wake wote watakuwa pamoja, na ndio ODM itatengeneza nafasi ya kujiandaa katika uchaguzi wa 2027. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi nyawadgi ma Migori Ochila Yako ne osingo ni duond bura mar ODM pod biro medo chung' motegno kendo siro jatend piny William Ruto. Kaka national chairperson ma party onge gima lich ne wan kaka oganda moloyo bedo e kanyakla wabed gimoro achiel. Be onge gima lich maloyo bedo kaachiel e chama mane jakomo wenwa mar ODM. Mane gima lich sani. Dong winjo ni jolang'o gi bende nyikwasi Nakuru. Koro Raila nosetieko penj. Raila kanyocha otholo kakocha. Dongi neno komin mare okelo bodi ne nyaka Kenya ka. Dongi neno komin mare omiye gima iluongo ni Heroes Burial. Jod bura mag ODM ka otelegi gi jod bura ma Lagos Onga Samuel Atande ne onyiso joma paro ni duond bura mar ODM orumo. Tok tho mar ogai margi ne giparo moleo ka gikoni pod gibiro medo tiyo kanyakla. Yana wacho ni kata ka jakom onge to jakom owewa gi jotelo mosetiego tiende gima biro ritowa maber. Jadi moyie kamano. Adwa ni awach ni jodalawa ni kata kwa yuago jakom kamano to kwan marach wan maber. An kaka joka machunga wamakre motegno mondo machunga kik tobi, machunga makre, machunga riembre, jokanyana mobed kamoro achiel e twech achiel. E kinde ni mogana jokenya dhi nyime kod yuago Prime Minister ma piny Kenya machon mosenindo Raila Odinga, oganda makwar nomolo e lap tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay kaendi kamoting'o johera mag ODM, jotend dinde kaachiel kod jotend duond bura mar ODM mar chiwo kuyo margi ka giyuago Raila Odinga. Jotend duond bura mar ODM ogolo singo ni ODM pod biro bedo motegno kata bang' tho mar Raila Odinga. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.